ni ikalo town ni neno kaka town chalo chieng' ng'anyo mane nitiere town apane Ken okalo mbele matin kichana bi madonjo nyaka e joka lawlessness mine ni wacho no onge gima rachi mogik Victor ko gika makoro jopiny kawo chike lwetgi to we agone Ken wiye kanyo nikech nitiere wach ma bende luorore ma pod ok wachope ma dhano luoro wacho jatend obila mano complain Jalop jatend obila miluongo ni Eliud Lagati ma wach mieno ka kendo king'iyo ng'anyo manyo timore jo piny ne timo ng'anyo mondo mi ogwe tao Victor nikech en emiwacho no dhi otima ng'o no dhi odonjo ofulo do ni nyaka sani ana wuon asemanyo to pok aneno statement kata OB number manondike gi station mar obila kama Lagat no dhi complain kech mojo moko wacho ni no dhi ka DCI ting'eyo ne Victor case machalo kaka ng'ato ketho nyingi e mbui en case making'iyo weche mag chike to wakinde biro nyisi ni en a civil case ka ketho nyingi Ken sani to ok en a criminal case en gima onego bed ni kadhi tasendiko statement kasendiko statement to nego bene Ken bedo summon iluonge do koro teko mathoth manyo tigodo e mako Albert Ojwang be gima nyaka walosie golo Albert Ojwang kani gole mawego ng'ama no golo chik mondo dhi ome obila manyocha ne omaki adek ka gin kanye kata kane gin abiro manyocha wuon gi no miye lwetegi magi penjo ma wuon Albert dwaro ka ok waluoro mabor aya jok manyocha ne ka gisekele ka Victor ing'eni nitiere joma nyochung king'iyo jomochung gi jopiny kata mochung gi Albert e gini makoro miyo narrative manyo obila dwa kelo nwacha manyo gidwa bago wagodo kichineno ka gisedhi ma giwuondo Senate gibago wajumbe be gibago kacha olinga en pichni manyo wuok Mbagathi hospital mag CCTV kata wang dede gi report mar nurse on duty makoro nyiso kakoro wadwa ne en pichni manino wagolo kacha ni kare jatend DCI nyocha no riambe Senate nikech king'iyo samo wachie ni jali nyocha ne pod ngima gisamo toye to gisama pichni mag CCTV wuok e Mbagathi kacha aparo no bila wigi incha no will kaka ne gi delete pichni kata ne gi kech mano gima ipoe mawacho ni pichni mag CCTV ma central ne gi tampa godo wigi no will ok giluwo mag Mbagathi ka bende gidhi gi tampa godo ka jotend obila nyalo riambe nyimbura mar Senate mani mo mi anyisi Victor seche kacha ni jo wajumbe manyo ni e bunge kacha nyo moro mana bul to kinde duto bende wasewacho ni ka piny owacho dwaro rucho gimora mora to gitiyo ga gi kamiti mag od buragi samora mora mineno kamiti mar od bura obukore ne gichako investigation moro to gipenjo mandhem Yuinja nekech kata sama ipo wacho ni ji 20 osetho kuom thuolo mar dweche 4 nyonge jaod bura mano penjo niya to githo e station obila mane makosa magi ne ginango atwa mane mose kawo ng'ama no rido ne Isa Kasan mondo miyo penjo gonge ka ng'ato osepenjo kata poko no penjo ne to osewuok oluwo dhi wacho kinyo dokele wacho dogu neno kana penjo erokamano koro mi Victor katieko en ni gima koro ne konyo wa madugwa yuda die ni kare jogi nyori yapo nyaka nyim Senate en pichni don koro neno ka dhogi omoko en pichni manyo wuok Mbagathi ka emomiyo ipenjori ni to ang'o mamiyo Lagat ni obedo motegno nade e sirikand ni to role mane mo play nekech jomoko ne kele siasa jomoko bende ne oyuaga Gachagua kele gigi kaka gima koro biro mar siasa ta paro ni nchiri kunde moko miluongo jachien kendo miyo jachien teko mang'eny kata kama jachien onge erokamano ka ng'ato timo richo nyaka lure gi richo mae en gima obila nyaka chiw answers ne wuon Albert Ojwang na mi wuoda unege nekech ang'o maonge badhruok choma wach ne tir to ka ng'ato nyaka gwe tao to gwe tao mok ni olwar gi piny mangima erokamano ahinya jagoro mongere migawo mar arita kanyo chaloso e county ma Kisumu dala mar Seme nyocha wacho ni the due process mar law must be followed ng'ata magini oreo mane kaka gidewuoyo ga Victor mane kaka wuoyo Raymond Osipnat bende okadwa kanwa mule gini nikech mane kaka sirikande te wuoyo kinde duto moneg ng'ato mata gimoro tim tibiro winjo ka gima police wacho ga kiwinjo gi wacho ni no stone will remain unturned aparo ni jagoro mongirore osebedo gi tich maber kabisa to embede koro gigi ineno ka koro richo mobila timo gi miyo kata tich maber mosebetie kotimo ka
koro timo ang'o koro gima Raymond nyalo konyo godo jopiny ni en bende insist mondo mi oneno obila manyo timo gigi mondo ichak gi manyo golo Albert dalagi gigole gikele ne kech ang'o mondo weche mosebet kinyiso ji ni no stone will remain unturned mago waseng'eyo gima wuon Albert Ojwang dwaro ok stories ok press statements en ni gidwaro ni no negi wuode nikech ang'o to negegi bende gibiro rumo koso samoro sani kochako market machielo be kiny wawinjo ki wuondowa nogo wiye korot kadiel kata karombo to bila imonegi